koro ni dwaro mar mondo mi Maraga wuo e kinde ma koro ne gisewuok e do kacha mar mondo mi ochiw pache kotudore kod mano bura ma koro no makne Tundu Lisu wach makamano kata gino ma seche moko no dhi wacho seche moko nitiere kaka nyalo miyo ng'eto mar bura no ok time yo makare kosi nyalo influencer mano ng'eto mar bura makamano to ng'ato nyalo bedo ni penjore ne joma no wuok e Kenya ka gidhi e pinyno mar Tanzania mar mondo mi giwinje buch Tundu Lisu nyalo ngiso ni Tundu Lisu no mak e tok chik kendo koro emomiyo jogi ne dwa chung' e toke motegno kosango matin. Joyce, ji mane wan go kacha ne gin tieng' ariyo. Tieng' mokwongo gin senior lawyers, senior counsel Martha Karua, Willy Mutunga, Justice Maraga. To nitiere group machalo Hussein, Hanifa, Boniface Mwangi, ma are purely known kaka activists. Koro gin to samoro wanyalo bedo gi nonro machielo mondo wang'e ni gin to role gi ne nyalo bedo ang'o. But even if I'm not a lawyer, anyalo nyisi ni legal profession nigi tudruok maduong' ahinya. Nitie Law Society of East Africa, nitie Law Society of Kenya, Law Society of Tanzania. Tibro yudo ni kinde machon machien kanyo Tundu Lisu ne en kata president mar Law Society ma Tanzania. To age ne king'iyo tibro yudo ni ng'enygi o kamoro o practice around the same time gi Willy Mutunga gini gi Martha Karua gini gi ji machalo kamaro. So alafu jo mosomo chike biro nyisi ni nitie gima giluongo ni jurisprudence o eno bedo developed a case ka case. To case mar Tundu Lisu en a high profile case e East Africa ka nikech Samuel Weni politically it is the most high profile case compared to any other case. So it is necessary mondo lawyers madongo, senior counsel madongo, kaka Martha manose chung ne migao mar chike Kenya ka, Willy Mutunga manose bedogai mar doho maduong' mamalo Kenya ka, gi Maraga gini, mondo dhi kanyo one kabind kaka jurisprudence bedo developed case maduong' e East Africa ka esechegi. So for them it is squarely that emomiyo kata ka international media neno ka gi such Maraga wuok e case no to nyaka gipenje mondo Maraga orpima ne kaluwore gi kako sebet e kom maduong' e weche mag chike dalaka bende kong'iyo to neno ka case ni samoro nigi tunge moro ma o develop a new jurisprudence e East Africa e weche mag chike. But kuro kedok e oganda wa machielo machalo Boniface Mwangi, Hanifa gi Hussein gini to koro kange kumanya kologo tiend kaka gin kanyo. Jo kata nyalo ng'eyo ni maler niya within the Law Society it is very much kata mana Kenya ka nitie case ma high profile kamano tibro yudo ka wan gi judges mowuok kata mana seche mane Maraga ng'ado buche ka ne nitie judges including other chief justices manowuok e other countries mobiro bedo piny kaneno moko be nitiere matok case mar Maraga kanose goyo yiero mar Uhuru piny 2017 nobiro mondo tim benchmarking mondo gineane kaka Kenya ose develop their jurisprudence e weche mag chike. So anyalo understand Martha Karua perfectly, anyalo understand Willy Mutunga Maraga, but akia when kamadwa mako go gini kaketo Boniface Mwangi in the scene gi Hanifa gi ji machalo Hussein. To bende nitiere gino ma sirikal mar piny Kenya nyalo timo